Kwatimo makare ahinya e kepo ma bende dhi nyime mano mar ombulu ahinya ahinya kaunti ma Siaya gi kaunti ma Homa Bay. Akia ni Nyaguti gi Wan Steve wuok e kaunti mane? Waduto wan jo Siaya. Uduto ba Siaya utimo marach nikech iwacho ni e Siaya pod un e kwan atamalo 47. Steve, nitiere weche mopogore opogore ma bende Nyaguti odieko kanyo ahinya ahinya seyo ma bende dhi ne onagi kanyakla kod jotelo. Akia ni mage ma dimede? Aparo nayie kode kabisa nikech kane wach mar kawo kura masani owuok ma odhi dwe achiel to kowuok awuoka kama to kar mondo josiasa magwa mondo okudre mondo wawach ni mae kama wadwa rieye mondo wayud ka jowa ndikre mang'eny nikech numbers kaka mana kaka Nyaguti owacheno numbers gi emibet go i mesa to kane ochakre kama to jogwa osemna sieko gi ywaruok kanyo ema gibiro kendo mara ni jok mane oriwre temo riwre kod sirikal e weche mag broad based government bende bukre nobalo to bende adwa penjo ka koro jopiny mantie piny kacha magombo mana winjo ni magi e joma miwa direction neno ka koro tungni nitie inspiration or motivation mar mondo gikaw kura bende betie adier koro an mokwongo an tadwa siemo wang' jotelo ne kama wantie ni wakwayo ni nyaka wa dedicate time moro thuolo moro mondo wawach ni thuolo ma kama to koro wadwa ni mondo wa prioritize weche mag numbers nikech kaka oganda wabro ibro mana miwa luor ka wabiro to wawacho ni numbers rom kama kawinjo ka Nyaguti wacho ni wan gi ji milion achiel 1.2 mapok okawo kura ma gin onagi mana i area wa makocha Luo Nyanza mano en namba ma kanyalo kawo kura to an gadier ni wanyalo bedo piny kendo inyalo miwa luor kama ji wuoye to ka wasiko watimo kama to ok nyal ok bi terwa e yo makare ang'eyo ni wach moro ma bende ok wach ma mano e gimomiyo ji ka wan wabende wadonjo e gini matek ahinya en ni kaluwore kod tho mar jakom bende nitie joma chunygi otho mawacho ni jakom ema ne gimondone ema ne gikawone kura to jakom Nyasaye oomo to mano e yo ma ji dhiye te wayie wang'eyo gadier ni jakom nokonyowa kabisa e Kenya but mano ok nyis ni koro oganda Luo bende koro bolo gik moko te piny wachako achaka manyien to wachako ng'iyo ni tekowa kendo nwayud kure ma wanyalo bet go mimiyowa luor nikech ka waonge jakom to waonge numbers donge mano koro wahinyre diriyo koro an aparo abende kaka jalony e weche mag telo aparo ni ji duto to olit ahinya ka Nyaguti wacho or rather ofeel ni josiasa chal ka gima ojwang'ogi an aparo ni nyaka wasiem wang' josiasa mondo wawach ni riwreuru gi jotij sirikal riwreuru gi ji ka wan ma ok ti gi sirikal to ok wan josiasa to wadwaro mana neno mbele mondo wariw oganda ji nyaka riwre duto mondo warie line achiel ni mae kama wadwa tere jopiny to chako mana gi kawo ombulu nikech ombulu no ema miyo ka ibet e mesa timiyi luor Ahinya ahinya kar josiasa kanyo nikech bende seyo mana kaka iwacho Nyaguti ni seyo dhi ne josiasa. Bende iparo ni jopiny bende nitiere koda nikech iwacho ni gintiere koda ratiro ratiro margi kata bed ni jasiasa osiemi kata ok oseyi kata otimi nade mar wuok oko to idhi kawo koso ting' bende dhi ne mana josiasa mar neno kaka oganda onego bed ni kawo ombulu ahinya ahinya e kinde maket kod magi. Korka korka ombulu, kaluwore gi lonyna